Wacho moko en ni somo mar kwano en mano ma osebedo ka keto jopuonjre ma pacho ka indi koda wich bar mokalo kendo gisebedo ka gitimo maber somo nindo mano mar kwano kalure koda lipot nogo kana duoko ma osebed ka kelo e pacho ka indi e piny madito ma osebed ka itimo mano mar klas 12 kaachiel koda penj mamoko. Maendi en wachno endo bende ne ogol koda migosi John Mugo e kinde eko mabende ne idhial dichieng' nogo mano mar somo mar kwano e piny mangima. Nyasi mane obagi mbalenyo nogo mano ma Embu kama ne oyango ni en ginendo makare ka piny owacho mathur kaendi nyalo kawo okang' mar neno ni jopuonjre koro ne to yudo tiegruok makare e kinde eko magichako somo mar kwan makamaendi. Bende ne oyango ni duoko nogo mane ogol higanendo mar 2025 e penj mar klas 12 ne oyango ni jopuonjre ma oheo 50,000 ne oyudo lamanendo mano mar e somo mar kwano. Kwa hivyo kama tungewekelea sana wale walimu ambao wanafanya kazi katika PP1, PP2 na wale ambao wako grade 1, 2 na 3 waweze kuona ni mbinu gani ambazo wanaweza kutumia kubadilisha vile ambavyo wanafunza. Utafiti ambao ulitolewa na Usawa Agenda ambao ni shirika ambalo tunashirikiana ulionyesha kwamba ukienda darasa la 4 grade 4 uwapatie mtihani wa hesabu wa darasa la 3 ni thuluthi moja tu au 33% ambao wataweza, kumaanisha kwamba 67% au wawili kwa kila watatu walienda darasa la 4 bila kuweza kugawa, bila kuweza multiply na mambo mengineyo. Kwa hivyo tukilenga hisabati katika msingi, tunaona kwamba tutaweza kuboresha performance ya hesabu katika nchi yetu.